Nyakora Juang machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Kaka pile Nyakora Juang tich abich ka tich abich e Ramogi TV wajabedo kod rawere mar mondo mi wago mbaka wawinjane duond rawere e gik matimore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono antiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyo nagi mar mondo mi wago ane mbaka ni to geno mar rawere e higani manyien mar 2026 en mane. Ginang'o giri makoro giparo ni biro bedo kaloso kata ketho higa mar 2026. Nyakora Juang arwakini machiegni bed kodwa nyaka e giko mar twak marwa kichwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ yena mar mondo mi arwaka yawuoto nage kaachiel kod nyo nage mantiere godo e studio ka okinyi makawoto. Bende ginyiso ni to higa mar 2026 ne gichako e yo machalo nade. Adwaro chako kod Hilary Ojuang machiegni